commission to most of gik mawandiko kae chal gi gik mabende ne giyudo. Mokwongo, oversight mechanisms nyaka bed strengthened. Office mar MCA Japiny nyaka ng'e ni MCA okena ena ng'ama dhigo siasa. Katiba omiyowa tije malong'o ma MCA tiyo. Omiyo samigo kura to wang'e ni to ng'ama wagone kuran en ng'ama chalo nadi. Kik wagaga kura nikech jakomo biro to nyisowa ni Trevor Ombija nitang'e ni mari idhi go tosha kuma kacha. Ni koro biro ka tosha ni ng'ane tosha ni koro wagone kura. To kwang'iyo profile kata kwang'iyo ratiro ne mar tich to en ang'ena jagoch era ng'at moro ma ok wanyal mako gimoro malong'o ma odhi konyowa godo e county assembly kacha. To nikech county assembly e kama itime oversight. Ting'eni bende kose yieri mibet e county assembly kacha, assembly tiyo gi committees. For example, wan gi gimiluongo ni budget committee, wan gi justice and legal affairs committee, wan gi public investments and public accounts committee. Jogo moyier gi jopiny ema bet e committee gi. Koro kiyiero ng'at ma ok understand gimoro ipo bet no odhi otime county kacha, to mano manyiso ni nyanji emidhi chamo. Omiyo sama japiny ikre mar mondo odhi ogo kura, kik wang'i party, kik wang'i kiani ng'ani nigi pesa marom nadi, nikech pesa go to gin mekwa mosekwal. Emidwa ni mondo odhi opogno. Moko bende Mheshimiwa Matiang'i nonyisowa ni wash ng'enye kor gweng' ka en pesa ma en pesa to ken pesa be. Omiyo sama japiny ikre mar mondo odhi ogo kura to ng'i karakta mar jatelo ma wadwa gone kura ni chalani, to bendo nyalo chung against all odds mopenj penjo ma critical. Namba 2 wawacho ka ni targeted civic education programs. Makata kane EACC unveil report gi, to nikech kane wa unveil marwa ni tarik 4 December higa mokalo, Chief Executive Officer mar EACC was among the chief guests. To ne wanyiso gi ni EACC pok osetiyo maber e campaigns ma engage jopiny. Omiyo teko mar japiny kaluwore gi weche mag gorruok gi mibadhi, japiny nyaka miteko. For example, corruption en ang'o, mibadhi en ang'o. Ing'eni kipenjo kata mana kuonde ma waaye ka Trevor Jonyakach kata gi jo Uyoma ni to corruption in dholuo en ang'o. Gibo nyisi ni en kuo, gibo nyisi ni en mibadhi, gibo nyisi so many things. Masa moro bende ma kotiende tek. Omiyo the commission dware ni mondo wuog oko mondo engage gi jopiny. Ni to corruption timre nang'o. To kineno ka corruption timre kata ko kwai pesa, tang'o moripo bed ni timo. Ere kaka report that issue. To as once kise reporte, bende commission nyalo protecti. Nikech Kenya ka be wan gi gimiluongo ni whistleblower protection, whistleblower policy. To within it bende nitie gimiluongo ni witness protection policy. Masani loso ne chik. To king'iyo gigo manyalo nyaka buogo japiny en luoro. Nito kase report ni police okawo pesa. Donge ginyalo manya ma in the face mano wach ni mondo wago tiende gi bunde ni. Donga be nyalo go tienda bunde. Koro mago gin gik mabuogo japiny. Miyo koro weche mag mibadhi dhi mbele nikech luoro. To ka commission gi stakeholders nyalo wuok oko mar mondo gi empower japiny, mondo ginyis japiny ni kineno gima timre kama tinyalo report kama. For example, I know ni EACC has a number miluongo ni toll free ma en 1551. Ni namba no kigoye to nitiere ofisa madhi make to nyalo guide kendo onyalo nyisi kaka engage gi wechego. Then number 3 nyaka watim access to information.